Yakoromogi sadek mar otieno chenro en mar oimore intiere kama kare nikech mae kambude weche manyien monon modo molu eyo makare. Chuny boma ma Nairobi en mana makoro gesani kweth mag rowere oseonore mago mamayo ganda mamonjogi ogisemiyo ji hinyruok mopogore opogore kaachiel kod wito moko kuom mwandu magi. Chal nade ang'o madhi nyime e chuny boma ma Nairobi? Thidhna Mayala pod kelo ywaruok kaluwore kod kembe ariyo modwaro mondo mi otim chenro magi mag tich e thidhnano. Osekelo ywaruok makoni kod kocha sani moko kuom rowere kata ji moko yangi nyodonjo kendo wang'o puodho mar niang' en ang'o matimore gwenge mag Yala. Wantiere kod jogo mane oyier aput kod jatend piny Kenya William Ruto machiwo chudo ne jogo ma osebedo kayudo lal hinyruok kaachiel kod wito ngimagi e kinde mang'anyo mopogore opogore pacho kaendi. Gikone aput mane oyier kod jatend piny Kenya William Ruto ne ochamo muma. Gin ang'o magisingo ni gibiro timo kotenore kod mano? Bende wantiere kod weche motenore kod gigo matimore e kaunti ma Nyamira. Familia moro manyo ratiro moro bende ne nyargi okuny kowuok e bur mano ike mathany thany. Magi gin weche mang'eny kidwa ni mondo bai magi to kod mamoko mathoth. Magi weche maomiya pek. Mimi nikitembea hivi nikasikia kujaribu kuvishana nikakatwa hapa. Jopiny onyiso luoro ewi medruok ma timbe njore gi kuo ma okwako chuny boma ma Nairobi. Go nagruzi gipigipiki to mach bendo mok tiang' wang'. Mano ok en ohala. Niang' nitie jok mondiko madoye, nitie jok mondiko mabiro tong'e weche mitiyo kod kijende ni mondo odhi wang' niang'. Wan waonge. Ket mwandu mar kambi mar Lake Agro e thidhna Mayala kwano lal bang' kweth moro monjo puodhono kendo tiae mach. Because when you close a facility, people suffer. It's not the people who make the mistake that suffer. It is the people that need services. Make SHA work for the people of Kenya. Jod bura seo migawo mar thieth ewi fuok maneyo ne okumba manyien mar thieth mar SHA e singo mar siro ute thieth. Yakoromogi in kama kare, nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips. Bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako jodak kod jogo malimo boma ma Nairobi medo nyiso luoro mar nok mar rite chuny boma ne. Magiwacho ni sani olokore paw jonjore machuo ji gi pala kendo mayo gi mwandugi. Fama marwa Cynthia Onyango nyotimo limbe chuny boma ma Nairobi otieno ma piny orugodo kawuono. Kendo rango chal mar arita maogoyo mbaka kod jogo mabende osekale midhiero mopogore opogore chuny bomano ka imayogi kod kwethni ma e sigana. Obedo tieno kata odiochieng'. Chuny boma ma Nairobi kinde duto dich ka odotenga. Ohala dhi nyime, jowuoth lao sa kendo jokuoye mamecho kod ang'enge bende chano chenro magi. E chuny mudho mandiwa kata obedo ni ler mar taya odiedo e kor yamo, jodak malimo chuny boma ni ywak ni gie sani weche okethore ka jokuoye mabengegi okolo kudho keto jogo magigogono mondo yier kind chiwo mwandu gi te kata wirgi kod losruok mar dhano kata chuogi kod pala. Hao mamboizo wakanianda, wakaanza kunishikashika mfuko. Jamaa mmoja akasikia simu. Nikaona hapa mambo itaharibika. Lekuwa jamaa akaambia au marafiki yake watoe kisu. Mwingine akaanza kumwambia ama tumpake mafi. Mimi nikitembea hivi nikasikia kujaribu kuvishana nikakatwa hapa. Sasa mimi ile kitu ningeomba zaidi Nairobi hatuko safe. Tipogi magwang' dede mawachoko moko kuom dukni mayudore chuny boma ni nyiso kaka jonjore gi monjo jopiny odiochieng' alanga ma ok gidewo ng'eny mar ji kata obila marito chuny boma ni. Achiel kuom jochiw arita mar magawa moro e chuny boma ni pod ywago dende bang' jonjorego monje kendo rodhe kod boka e kinde manotemo thegogi ka gidhao ka oparo ni omonjgi kendo bang'e ne gimaye simbe mar ong'we yamo. Wakaanza kupigana. Sasa mimi nikajaribu kwenda kwa zuia kwa sababu walikuwa wanaharibu kazi yangu. Wakanivamia, simu nilikuwa nayo kwa mfuko ikachukuliwa. Simu yangu haikuwa na kiredo, akaniambia ataniwekea kiredo ya 10. Credit ya 10. Yeah? Simu yangu ya 6,000 ilienda hivyo. Jodak ywak ni jonjoregi gin rowere mamaraga mang'eny ji osebedo ka kwecho e chuny boma to moko bende gin jogo marwakore maler mang'eyo kaponi gin jonjore magetogi tek ahinya.
Ni watu wameng'ara bwana. Ukikutana nao unafikiria ni uka wenzako. Ukitembea hivi bwana unasikia umeshikwa. Wako na visu. Utafanya aje? Ni vijana wadogo bado below 20 years. Chalma kama osebed ka ikelo kod nok mar taya makelo lere moko kuom konde mag chuny bomani ma osebedo ka hinyo jodak ahinya to mago mawuok e tich ka saa oselewo. Kiangalia kama pale Thuli hakuna lights, so unapata hapa nyuma yake hizo watu wanaibiwa sana. En saa 1:30 mar otieno. Achunge apaya ma Jogoro dachiel kuma apaya ma wachore ni arita mare nok ahinya. To inyalo penjori ni kuom ng'ano masani korka wuok e tich kendo chunge bath apaya karito mtoka arita mare chalo nade. Chal mar monj makamagi mag ang'enge osekelo midhiero ma ochuno ganda jo Kenya chiwo ywak mar mbui mar monj makinde ka kinde. My friend, kama unaenda Nairobi kuwa armed vizuri, shika karungu yako mzuri fulani weka mahali. It's not safe in town anymore and kuna watoto wanatembea na visu. Wezi niambia nimetoka kazi Kenya nimetafuta ipotele kwa vijana. Jasho yangu inachukuliwa na vijana. So mimi ningedaka serikali take action kwa hiyo mambo inafanya. Tend County ma Nairobi ka hotelne gi kod jatend migao mar aluora Geoffrey Mosiria korka kore okwayo tendo bila mapacho ka mondo wamalo kendo jiw chenro magarita e chuny bomani ka onyiso jodak kod jowuoth mondo kik bed kod luoro moro amora. But the responsibility of enforcing especially on criminals lies purely with the national police. Ours is a collaboration that as a county government we must work with them. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen kaloso e wach kethruok mar arita e boma ma Nairobi kinde twak mare mar jukwaa la usalama owacho ni chenro mar arita oseketi mar bero aluora ma Nairobi kendo wacho ni ponono rem nitiere chenro mag obila marito bomani to sirikal biro keto lokruoge mowinjore. Operations going on those issues in that area. As I told you, Trans Nzoia, even here, some of those complaints are here about small theft and mugging, and we are going to do something to make sure that that is addressed. And if there is any weakness in terms of operational command, we will redeploy. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wadhisia jaket mondu makambi Lake Agro e thin Namayala kwano lal makore lach bang' kweth moro monjo puodho no kendo tema chigino manoweyo ka eka maromo 19 wang' kaka Steve Biko lero jopiny aluora mathidhno no kwedo tim makoch no ka giwacho ni mano yo mar rocho kwe e gwengego. Kuom thuolo mar ndalo ariyo moluore kambi mar Lake Agro matiyo thidhe Mayala koro kwano lal modhuro bang' kweth moro monjo puodho no kendo tia mache moewe ka 19 mar niang' kendo weyo kowang' molokore mirne olilo. Moko kuom jopiny aluora mathidhia no okwedo tim makochno magiwacho ni geto rocho kwe e kind jodak makanyo kod jaket mondo no gino magiwacho ni ok gin yiengang'. Idoga wang'o niang' no to niang' no nitie jok mondiko madoye nitie jok mondiko mabiro tong'e chieng' moko se machuo monego bed timo harvesting mabiro kelo na pesa ofuke wan wawegi. I kambi ni mai kambi mokwongo ndike ji locals 92% manitiere kambi ni mondik gin locals. Contractors matiyo ka ndiko yor do niang' kod beto niang' gin locals. Wanyalo bedo kod chandruok kata kuom tho to oyie ting'o kao pi mokele thogno ma pi wayud nyaka wach ma tho rum. Kwa hivyo wan doa her kata dawa kwa jowadwa wenwa uru kambi mosebed matiyo kodwa maber dhi kodwa step by step mana ka jowadwa osewacho ni en kod mpango kata mar kelo niang' kelo machine mar niang' wenwa go uru wabed kode. Moko kuom jotend rowere aluora no bende nokwedo tim makochno ka koro gikwayo rowere wetegi mondo kik yie ti kodgi marach e monjo jaket mwandu ni madipo ka kuomgi owuok e rot ponono jaket mwandu no okawo ndamo mar duond chik. Wan weche mitiyo kod kijende mondo dhi wang' niang' wan waonge sana kaka joimbo kata kaka vijende ok wadwar mano. Gima wan wadwaro en puotho joma nyalo puro joma inyalo ndiki ka kambi okelo sugar industry kata sugar machineries kar kae ibiro ndiki gi gibiro tiyo. Koro waduto te gima wadwaro en kuoni e mesa to pesa kanye pesi ofuku. Kinde no Jaduong' Daniel Otieno ma en jakom mar jogo manodare lopegi e aluora mar thidhia no motisi ni 82 families nokwayo kwe kojiwo jopiny e kaunti ma Siaya mondo mi jaket mwandu no aluora maber mar timo ohala. Wenwa kwe to ka investor ka moro machielo ma bende tiyo ka dhi nyime to en gi ji bende lufe mondiko ka wene kwe kamoro dwa biro to mana kaka nwawinjo koluongwa Siaya kod commissioners moa Nairobi
mondo ji oter malalamisi magi idwa kelo investor moro to nyaka ng'e ni jomage margi interest nwa kero nwa tero to kano wayudo to mana ng'at manitie ni ema wayudo ni kar idwa kelo ma sirkali manoke okele county manoke okele bas to wan bende nwa tero malalamisi mawa kaka jopur maka mondo kik golo wawa pura. Apisi mar komanda mar obila e kaunti ma Siaya osingo malero okang' ma gisego e timo apedha mar manyo jok mitudo gi timno kiny chieng' tich abich. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Jod bura seo migawo mar thieth ewi fuok mane ne kuma manyien mar thieth mar SHA kagisingo machung' motegno kod ute thieth mag ute lemo. Kagilose kinde limbe e kar thieth ma St. Mary's Hospital mantiere Mumias, jod burago ma bedo komiti mar thieth e od bura wacho ni thoth jokenya yudo pek e kinde mag temo yudo chenro mag thieth e bwo okumba mar SHA kata bedo ni gisendikore e bwo okumba ma kamano. Jod bura koro dwaro mondo migawo mar thieth orie lai mar okumba mar thieth no kagikwedo wach maloro ute thieth aoyaye kalore ni gikone jopiny mamanyo thieth ema yudo pek kolor ute thieth ma kamago. Digital system running the whole country is a huge thing. And therefore, when it was brought in, and it is expensive, we all know how much expense it was. And it was felt that it will actually make work so efficiently that we'll not even need branches. That we will register people, we will authorize people. But you've realized we have even tried to go biometrics at times, it has not worked. Whatever corrections are being made, we must ensure that people get service, not only in government services, in facilities, but also in private facilities and faith-based facilities. They were in a hurry to close down offices that were once occupied by NHIF. And so you find that many facilities are stranded. They don't know whom to talk to. And that's even why we are here. The issue of delays, that leaves a facility like this closing, and now patients are everywhere. Others have even died in the process. That is not what we are envisaging in healthcare system. Aput mabiro tayo chenro machulo jogo manido hinyruok kod familia mawedi gina wito ngimagi e ng'anyo koro chamo muma mar chako tich ayanga. Aput no nochuo kod jatend piny William Ruto kendo tele kod Profesa Makau Mutua kod jatend riwruogo kinde Faith Odhiambo duto mosingo maneno ni chenro no okete lai kendo tim e yor adier. Jumachiel tok chuoga put mabiro tayo chenro machulo jogo mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo chakre higa 2017. Apudno kawuono nochamo muma e kar bagoromo ma KICC. Gino mamiyo gi thuolo mar chako tich ayanga. Profesa Makau Mutua mabende jakom mar apudno nowacho ni gibiro timo makare maneno ni gichwalo paro manyalo tayo ng'anyo kaka winjore mani nitie dwaro mar ng'anyo e yor kwe maonge jal mawito ngimane. I want to say and make this very clear. Protests and demonstrations do not have to turn deadly or violent. The purpose of demonstration and protest is for the people's voices to be heard. Korka kore, jatend riwruoge okinde pacho ka Faith Odhiambo mane omile mo mar jalup jakom apudno no wacho ni ong'eyo ni weche osewachore wi yiero mare. Kata kamano, osingo ni ting' mare e neno ni tim mar kelo hinyruok kod tho mar oganda e kinde ng'anyo orumo. The tale of forgotten victims languishing in untold pain while holding on to the perpetual illusionary hope can no longer be the Kenyan story. I take up this responsibility and let it be known that I have in no way betrayed your trust. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. No medo ni chenro no ibiro time yor adier. Paro mano sir kod Makau Mutua mano wacho ni okang' ma jatend piny William Ruto chuoga pudno en yor siro tij riwruoge mopogore opogore makedo ne ratich oganda. Do whatever it takes to reinvent Kenya's victim reparations framework into a model that prioritizes the needs, rights and interests of victims. Such a process does not belong to the members of this panel. It belongs to the victims and the common mwananchi. Jatije mar bad migao madoho Winfrida Mokaya manotayo chenro no machamo muma owacho ni chuogo apudno en ranyisi mar keto e tim gigo manie pend chik. This assignment is central to the foundational tenets
of our Bill of Rights. And today, by swearing in this distinguished panel, we are demonstrating in practice that the Constitution is alive, that this Constitution has breath and is responsive to the needs of the people of Kenya. Kata kamano, Mokaya olero ni kata obedo ni jogo mano yudo hinyruok kod familia mano wito wedegi e ng'anyo ibiro chul. Nyaka ng'eyo bedi ni chudo makamano ok nyal dino fuok mathono weyo gi God. My hope is that through your work, we shall carefully exhume the painful skeletons of violent protests, confront them honestly, and finally bury their ashes, assuring the nation that such episodes belong firmly to the past. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jambete mawal mar gome piny Kongo Laktar Judin Kumiri onyongo chung jokanyo mar komiti od bura mochung ne weche maoko kod chia mare matelo ne mbete mar goma kar dok ni en japuonj ma JSS. Kumiri mane kod lony ma digre weche mag puonjo onyiso od bura ni oteku mag japuonj e kelo thek telo ne ji kod chiwo wache yo moriere di konye tayo tije kaka jambete pono ni od bura opuodhe. Fa marwa Chris Owino noluwo chendono kendo loso na report machal kama. Judin Kiarian Kumere, japuonj mar JSS, e skund sekondar madundu ma Adhiru Gaitu e kaunti ma Meru, nyalo keto sigana poni od bura puodho gwelo mare ka jambetre mar boma ma Goma e piny DR Congo. Kata odoko ni onge gi lony weche mag mbetre kod pinje ma oko, Kumere otoyo jokanyo mag komiti mar od bura mochung ne weche mag pinje ma oko bang' lero gi chia ni odhi tiyo kod lony mare e weche mag somo e telo ne mbetre mar Goma ma osebedo gi lweny kuom thuolo malach. Every profession, every skill is through a teacher. So through teaching, I have the skills that I can incorporate to diplomatic. This means there is communication skills. A teacher is a clear communicator who can be able to convince, teach, train, and handle things with simplicity. Kalore kode, japuonj en jatelo, jathek ikinde lweny kachiel kod jachiw wach maliw, omiyo odhi tiyo kod lony makamago e kelo kwe e boma ma Goma. In teaching profession also, there is problem-solving skill, because when you go to class, you meet various problems, needs with the different learners, and as a teacher, you need to cater for that. You need to solve problems that you are meeting. So having this also skill of problem-solving, it can help me to handle the diplomatic issues and challenges that are in Congo. Welo mare kata kamano nyalo muomore o hinga maduong' bang' piny DR Congo kwedo kang' mar piny Kenya chugo mbetre matin e boma Goma ka giwacho ne ok okawo pachgi. Kumere oyango jatend migawo mar weche maoko ma pacho kae Musalia Mudavadi dhi nyime kod twak kod piny mar DR Congo mar tieko ywaruok makamano. Kaluwore gi chike mag mbetre e piny mangima mong'ere ka Vienna Convention, piny moro ok nyal chugo mbetre margi e piny machielo ka pinyno otamore. We talk about their priorities, their concern, so that they can understand that Kenyans are in support of their agendas and their sovereignty, because somehow they thought that we are not in support of the problems that they are encountering, and our posting there, my posting there, is not malicious, it is constructive, and it is for the benefit of the two countries. Ne osingo matiyo kanyakla kod tend DR Congo mar bero osiepe kin Nairobi kod Goma. Nkumere man gi lony ma digri e weche mag puonj kaachiel kod diploma kowuok e kar tiegruok mar jopuonj ma Bondo TTC omoro wang' jokanyo mag komitino e wi ng'eyo mare mar historia mar piny DR Congo kata odoko ni en mana japuonj mar JSS. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto koni piny Kenya sani dhi nyime kod kedo gi midhiero mosebedo kakoko sekta mar pur e pacho ka ahinya kaluwore gi wach oro kod oula matimore nikech lokruok mar chal mar kor lwasi. Ruto mane loso bang'e ayanga nyisruok mar pur, pith kod ohala Mombasa koni sani piny Kenya osegoyo okang' e chenro mopogore opogore masiro jopur ma pacho ka mar bero yuto maggi kendo duoko chien omenda ma kore lach mosebed kitigo golo mwandu e pinje maoko. Jatelono kata kamano koni ok obi chiko ite ne josiasa mosebedo ka seyo telo mare
Koramo ni lek mare en chopo singo mane ochiwo mar bero ngima oganda jo Kenya duto maonge akweda. Duto tin gi jatend migawo ma tuke Salim Mvurya, gavana Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir e kind jotelo mamoko. Wa kukuza mazao ya kuuza katika masoko ya nje kutoka ndani, kutoka tani 48,000 hadi tani 60,000, hivyo kurejesha zao la kahawa katika mahali pake sawa kama mojawapo ya mazao ya Kenya ya kujifunia kuuza katika masoko ya kigeni. Wakati huo huo, tunachukua hatua za kupunguza kutegemea uagizaji wa mafuta ya kupikia kutoka nje kwa kukuza na kutayarisha mafuta yetu wenyewe. This year's theme, Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth, reflects our collective resolve to champion resilience, innovation, and sustainability in agriculture and commerce. 2025 Mombasa edition has attracted over 200 trade exhibitors, both local and international, with a large increase in the livestock, farm and dairy sections, among others. Chendo mar gole bur japuonjre moro ma jegni 20 mong'ere kaka Faith Kemunto otimore kaunti ma Nyamira e kinde mobila to pod oyudone achich maduong' mar nek. Achindo mong'ere kaka Gideon Makori ne jahera nyakono kendo wachore ne onege ma owiko ringre. Lydia Okeyo nigi ler. E gweng' ma Maosi, kaunti ma Nyamira, jabero mar sirikal Richard Njoroge notelo ne kweth mare golo bur ringre Faith Kemunto mane onege yo magalagala gi jaherane mane ochwe moiko ringre. Familia mar Faith koro ywago ratiro na nyargi kagirito duoko mar bero maidhi timne. Ingawaje kwa sasa hatuwezi kutibidhisha kwamba yeye ni Faith, wametuarifisha kwamba wametuarifu kwamba lazima uchunguzi wa DNA ufanywe na kisha wafanye kitu inaitwa postmortem ambayo sisi tunangoja ifanywe. Lakini ukweli ni kwamba kupitia kwa ule ujumbe sisi tunaamini kwamba ni Faith wetu ambaye tumekuwa tukimtafuta. Wachore ni Faith mane enja poinre mar mbarariany ne onegi gi jaherane mane ochwe oro ote na yanyuonde ewi nek mare bang' iko ringre. Kwa hivyo sasa ni kama tumepata relief kidogo, kwa sababu huyu mtoto sasa mwili umechukuliwa. Sasa tutangojea lile litafuata baadaye tujue kama ni yeye ama ni mwingine. Ruoth magweng' no yango ne achijno mong'ere kaka Gideon Makori majagni 22 sendhigi obila kendo geng'ne tesendo bila. Tunahimiza familia kwamba waweze kuwa wavumilivu ili serikali ikiendelea kufanya uchunguzi zaidi kuweza kuchua kana kwamba huyu kijana halikuwa peke yake ama halikuwa na genge ambalo genge lingine. Ringre nyano setere karkano ringre mar joma otho ma Nyamira kama igen timie bero mare Tich Abich. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Ekoromogi tok lipot ma Lydia Okeyo wa kauyo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo mwosho baada ya mwosho. Asante
Take New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mosho mmoja. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Thum en juogi kendo en pok. Na ke band mane koro awer ge doga to jomago ngengo goyo jomago yeke goyo jomago bul. E gwenge mamagunga mantiere gwasi e Suba. Wamanyo ni jao hangla maratipo mane jothum mathoth onwang'o tiegruok e lwete. Wayudo wanga Jakolando. Jothumbe asekonyo mang'eny. Ng'ama luwo bang' Grace no dos. Dos an madhi amo dalagi. Weche iweyo Jijo Gweng'. Koro mandini Elisa kwane simbi okodonje. Tuesday Elisa ne odhi kanye. Nyako nong'e ni en gi wanga. Koro penyo mana wanga to wanga ng'omiyo lemo ne atong'ona mana piano gi drums ade gi kiango. Nyako no dhong'e ne Elisa gi temo mi Elisa gari miriembego. Tich abich ni kochakore saa 2 okinyi kendo wanuoye ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV kitae gi Solomon Atito Kafaya. Jumbe ariyo tok ji ang'wen mowuok e anyuola achiel wang'e odgi e gweng' ma Nyamakoroto, kaunti ma Nyamira. Nyithi kiye mano osebedo ka kadho e achiedhnade mathoth. Jodak ma gweng'no koro dwaro mondo apisas mag arita ores nyithindogo kendo migi ratiro margi kaluwore ni gidong' kod chuny malit. Simfros Okinda nigi ler. E kar saa 5 wachopo e dala mar mosenindo Rodrick Makini. Japuonj manowang' kod anyuola mare e yodgi jumbe ariyo mokalo. Magi gin nyithi kiye makoro dong' tok masira makamano timre dalane. Seche duto magigoyo wang'gi e dalagi, rapar mar nek makoch mar janyuolgi biro negi. Gima lit en ni motelo ne masirano, mosenindo Makini ne ogo lipot ne ruoth magweng'no kendo okara dichiel nyadiriyo e wi ni ng'ato ne dwaro negi. Makmana lipot makamano ne ok omi pe. Nyithindo gi notony mana matin nono ka ok ginyal kata mana dwaro rango ot manowang'ie janyuolgi. Kitu nilikuwa naweza ongea was to appeal to the national government and my county government, Nyamira government, because nimechukua wiki mbili bado hatujaona justice yoyote. No justice has been found. So mimi nilikuwa nauliza kama Mkenya, mimi kama Mkenya mwenzenu, kwani mimi hamwezi nifanyia justice? Ndo at least pia si tumeona government yetu inatusaidia. Tunaomba serikali kwa ukweli, sisi pia ni Wakenya, sisi pia tunahitaji tujue ni nini ilifanyika juu yake, kwa sababu ni makosa, kwa sababu sasa amewacha watoto wanataka kusoma, wamechomewa kila kitu, hakuna kitabu, hata nguo ya kufaa kwa mwili hakuna,
hata nyumba hakuna. Nyaka ne masirano timre, anyuola ni kod jodak ma nyaka maruto koro dhogi omoko ka gin kod penjo mathoth, kendo gidwa ni jal manotimo tim makoch ni omaki. The kids they are so disturbed that kukaa hapa imekuwa shida. Hata even when they were coming on the road coming this way, in fact they even started crying. They don't want to even visit this area just because it reminds them on exactly what had happened. When I hear the story about the way they were locked in, some of them they were locked in. The little one, while the parents were being massacred or killed, she had to hide under the bed. Na serikali tunaomba ya kwamba muweze kuingilia, muweze kushikana na hao wenzetu, muweze kusaidia watoto wawili wanaenda kufanya form 4, mwingine anaenda kufanya grade 6. Ekine magithi nyime kod chano chenro mag iko jodako chugo chenro makende mar paro nyithi kiye makoro donge dalane. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Kaunti ma Kisumu ni andamo manyime mar ikruok ne bagro magala moro makelo bombe madonge Afrika, mano Africa Smart Cities Conference mabiro timore juma manyien. Roma kama igi ni biro riwo jotelo madongo, jolony kod joket mwandu gi paro maduong' mar goro lai makare mag lokruok gi dongruok mar bombe mag Afrika. Kano loso wi wachno jakanya kamati manyasino Motis ni Aska Laktar Kama Arogo pako mokalo ndamo kowacho ni odhi keto Kisumu e ngadho mamalo e pinje Afrika inyato kirango weche somo, thieth, wuoth, ohala, limbe kod lupo. Gavana Nyang' Nyong'o kore bendo yango ikruoge moseket nyime neno ni bomano odongre makare. Kar kamano nyiso luoro ni yaro bomano kaonge chenro makare nyalo kelo gwenyruok gi jodak e alwora ma bombego. Ma joma nigi gik ma gidwa keto kamoro dwa biro neno jo business gi jomok nono ni Kisumu kae chal nadi. Koro burani eri dwa kelo ji moa kuonde mopogre opogre, ok gin joma ng'eny to gin joma nigi nyalo mar kelo kembe gi buche gi dongruok mopogre opogre. Sekta mar taka ben sekta manigi pesa because ka taka en pesa, ka report wacho ni sekta mar taka en gi $54 billion. One in the front line mar kelo technology ka AI gi data gi systems mabro tango ne sirikal niya mae pesa mawuok e taka to mae tije ma taka kelo to mae ka kinya keto pesa e taka. The idea of smart cities is that we think ahead of these problems and not live until they come to our doorstep. Then we begin a reactive. Can we do it before I finish being governor in 2027? So that I'm proud that during my time this happened. Let's come out with this press conference today, or this press release today, with proposals and ideas and programs. Maukom jokenera luore kaunti wa Migori dwaro mondo kaunti no nyuan ji duto e chenro ma kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Ikine matin kaunti no dhi nyime kod keto kenge mopogore opogore kendo kedo kod lokruok machal ma kor lwasi. Jafwambo marwa Migori Juma miwa ler ewi dwaro makamano. Mana kaka lokruok mar kor lwasi hinyo pinje yore mopogore opogore, e kaka kaunti e piny Kenya bende ohinyo yore mopogore opogore. Moko kuom counties osebedo kod oro mapek, kamoko bende osebedo kod pi ole mapong' kod midhiero mamoko. Mae nyiso ni kaunti ka kaunti e piny Kenya nyaka ti kod okenge mopogore opogore e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Lokruok mar kor lwasi osehinyo kaunti ma Migori e yore mopogore opogore ma oting'o oro kaachiel kod pi ole mapong' e gwenge mopogore opogore ma oting'o Nyatike. Kaunti ma Migori oketo maino e wechego mag siro pur mag kothe manyalo timo maber kata kinde ma oro nitie kaka bel, kunyo pige kaachiel kod kedo kod midhiechego ma apoya e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Kendo wase focus e weche mag pi across wards 40 mag Migori County. Jopiny nowacho ni pi, water scarcity en gima gichando ahinya. Yeah, county government nigi disaster risk management team mabende strong e yore mag konyo flood e gwenge machalo kaka Nyatike and the rest. But mano okoromo. Owinjo bed ni gimedi nikech king'iyo kaka disasters gibedo gin gik mabiro kendo gibiro samo ko jinok par. Jalup Director Migao no mar aluora e kaunti ma Migori Masia Chapa wacho ne gisekunyo kisibni 30, gisechiwo kothe mag bel
kaachiel kod jiwo pith mar kich kod mamoko ka gitiyo kod omendano ma ong'ere kaka Financing Locally Climate Action Program kata FLOCA. Ne itimo boreholes 30 solar power. Be ne wamiyo ji kothe mag manyalo resist kaka bell. Ne wakonyo joma tiye nam. Kada beni mokum jokedo ne aluore kaunti ma Migori siro kenge ma osego kod 10 kaunti ma Migori ekedo kod lokruok mar kor lwasi giwacho ni pok onywand pacho ganda malong'o ekedo kod lokruok mar kor lwasi. Problem en ni biro kaka kao pa japiny e gimwendi japiny winjo beno timne. Mane kan problem nitie. Maka gino nyalo bedo ni mondo mi otege maber. To wanyalo nwang'o ka pes mabiro mar konyo lokruok machama kor lwasi biro tiyo maber. Lipode yango ni joma mine kaachiel kod kata jogo modak kod ng'ol ithoro weyo oko e chenro mar kedo kod lokruok mar kor lwasi to gintiere kod ting' maduong' e ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e pacho kae. Mine kod nyithindo ema lokruok mar kor lwasi hinyo ahinya e yore mopogore opogore. Mon sana gi nyithindo gin joma samoro gokinyi gichiew gokinyi mondo gidhi gimany kaka pi nyalo yudore e mier. Nyithindo be yudo ka samoro gidhi skul modeko ndalo ma oro ng'eny, gidhi skul modeko ka gidhi manyo pi komondi ka mondo giduogi. Jalup Director ni migawo mar luore kaunti ma Migori Masia Chapa wach ni gisebiro kod yore mopogore opogore mar nywando joma mine e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Mine nyocha wataked kod gi initiatives machal gi pidho kich. Ndo nyocha wa make sure ni sama itimo decision making ni idwa tim ang'o e ward ka ward to gine committee. Nok mar omenda kod onge mar puonj malong'o ne oganda e weche mag kedo kod lokruok mar kor lwasi osthiro ng'wech mar kedo kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori jiwo tudruok kod migawo mar thieth e piny libamba ma Tanzania e jiwo okenge mag kedo kod landruok mar tuo mar kahera omedore e kaunti no. George Juma pod miyo ler. Kwan ji maromo 288 noyud kod tuono mar kahera e kaunti ma Migori mag 224 ka ipimo kod kwan ji maromo 1,198 mane oyudi kod tuoni e kaunti ma Migori e higa mar 2023. E higa mar 2024 jogo mane oyudo tuono mar kahera matama kata mathiedho tek mong'ere kaka drug resistant TB ne romo 14 ka ipimo kod higa mar 2023 mane giromo 11. Lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jogo magamo tuo mar kahera e kaunti ma Migori medore. Kwan ni mamedore ostudi kod jogo mantie kod tuoni mar kahera mok tik thieth kod kit nweng'o mag oganda ma oting'o chego mag kunyo mwandu mantie bwolo. Ng'enyne yudo ni jatuo kichake thieth to nikech samoro no tiyo kata gold mine mantiere machiegni kanyo, yudo ni mae is a socio-economic activity ma miyo yuto. Koro ka tuo ni ogoye to ok onyal dhi tich. Koro kochako thieth mochango matin ni to wuok odok koma no aye. Migawo mar thieth bende yango ni kaluwore kod tudruok e yore mag ohala kod mamoko e kind jodak e kaunti ma Migori kaachiel gi jodak mawuok e piny libamba mar Tanzania bende osejiwo landruok mag tuono mar kahera to ahinya e tong' piny Kenya kod Tanzania. Jona Lela mene pisa mochung' ni kedo kod tuono mar kahera e sab-kaunti ma Nyatike mane wuoyi kinde romo mar keto okenge mar kedo kod tuoni e tong'no mar piny Kenya kod Tanzania wach neno ni jogo moyud kod tuoni omuonyo yath kaka dwarore gin mokumo okenge ma gimedo jiwo mar kedo kod tuo mar kahera. Kata bed mana ja Kenya kata bed ja Tanganyika to chaka e thieth kata bed mana ithiedha Kenya kata ithiedha Tanzania to thieth mar TB odhi mbele kochake kuom ndalo ma daktari oneno ni ber ka maber mondo thiedhie mitiek maber. Jochiw thieth ma Migori wacho ni kinde mokalo gisebedo kod pek e luwo jotuo mag kahera ma oweyo muonyath gi e kore kendo dhi e pinyno mar Tanzania nikech chike matek moketi kod pinyno mar Tanzania. Kwa vile ambavyo tuliona wamekuja kati ya watu wa Tanzania na Kenya kukaa kama kuweka hili jambo ili liweze kujulikana kwamba ni watu husaidiana pande zote, tumeona ni vizuri. TBN tuo mithiedho kuom ndalo mang'eny to jotuo gin jogo modwaro mondo wasik wane kaber to bang' juma ka juma. To ma yudo ko osebedo mapek ne jomoko nikech yudo ni ng'eny jok ma yudo thieth mar TB
e osiptende ma Kenya ka oka Kenya ka moko wa Tanganyika to koro kalure gi chike mantiere kiewo mar Kenya gi Tanzania bedo matek sana mondo ja Kenya odhi kocha mondo yud ja Tanganyika mondo kel koni endelea gi thieth. Goero kamano ne sirikand Migori County koriwore gi sirikal ma piny majirani nikech giketo environment makoro ji nyalo wuotho mayot ka wadhi manyo jotuo molal kocha. Kata bed ni kwan jogo magamo tuo mar kahera osebedo ka medore, migawo mathieth e kaunti ma Migori yango ni kwan jogo moda kod kutego mag ayaki mayudo kod tuono mar kahera osedok piny e kaunti ma Migori. We are seeing a reduction in the trends of TB-HIV co-infection, in that we are seeing more of TB cases amongst people who are HIV negative as compared to the patients who are HIV positive. Oganda ojiw mondo koro ket ritruok makare kaka yo mar kedo kod landruok mar tuo mar kahera e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Piny owacho kutenore kod riwruoge moko mag piny owacho dhi nyime kod jiwo okenge mane oni oganda mathoth e kaunti ma Migori ondikre kuma manyien mar thieth mar SHA. Maromo jokuny mola 2,000 kar kunyo mola ma osiri geto e chenro mar ndikruok ne SHA, chenro mosir kod achiel kuom joket mwandu e sekta mar kunyo mola Okech Sala. Okech wacho ni okawo okang' ma kama mondo jokuny mola ondikre e chenro ni bang' yango ni thothgi osebedo kod pek e yudo thieth. Okang' ma kama obiro e kinde matend kaunti ma Migori yango ni kwan 42% mar oganda e kaunti no ema osendikore kuma manyien mar thieth mar SHA. Kane wase register gi to chudo ne tamogi. Nyawa register our people kendo we were assured that ka gibiro tiyo ka gidhi chulo ne ji SHA. Koro as at now nye watimo mana registration. Ng'ato koni ni no se register chon oko chudi. Ng'ato no se register chon giling alinga. Thoth ji mane wakungo kelo nyinge gi gin jok mano register chon tok gi chudi. Sebe na mapek mamoyo poka register sano. Nikech pesa na onge go manyalo register godo. Koro momiyo ka na winjo ni jira kauji aringo mapio mondo miambe okawa. Asebet ka tuora to aka nyalo konyora onge samora kwa nyaka samoro hospital ka chiel gi nyithinda. Gichulo pesa ne ng'at machalo kamano. Mano osebedo ka timore makata kawuono wan gi function maduong' mar neno ni ji oketi nyigi gi buk kendo chulnegi pesa mondo kony jowa ma ok nyalo miluongo ni vulnerables mondo oyud kaka ne chul pesa mar SHA kendo githiedhe e yo mano. In be ne ni ndikori ne SHA nyakwara mogi mondo mi yud thuolo mar yudo thieth. En sach sigana mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro magin kanye kawuono wakelo ni sigana MCA machon Tom Ogalo mane en ward Timbwani e county mano ma Mombasa norito ward no. Ogalo mayangore kod nying mar Tinga ne obedo MCA mana kuom higni 5 kendo bang'e to dok odhi nyime kod tije machon mar kunyo kware e county ma Kwale. Walter Nyambaga miyo wasigande. E gwenge ma Kwale County wachopo manyo MCA machon ma Timbwani e county ma Mombasa. Tom Ogalo moyangore kod nying kaka Tinga. E Tinga sani kunyo kware e kendo ka nduru ma kware mitoko oko to kod masin e chal maradier. Ogalo nonyuol kure to somo kanye. Somo legodo na kabilo. Aboro asemo satimo sere kata timo form 4 Agenga kata biro ka Agenga secondary school mantie Nyatika. Nyatika. Mana kaka dhan dichuo nyaka meny. Ogalo kata Tinga nong'wel kowuok pacho nyaka dhowadh nam chumbi mondo meny. Kama donjo go ng'ombe ni kanyo no. Dudi mabatho kanyo ga mana donjo. Okay. Koro mo chako meny to na utiyo tijini. Kore morwaka. Kore masitiye nyaka kosani. Sani ngigne di. Sani an gi 50. Mana kaka fundi chamo koke. Ogalo wacho ni kano chopo ka no faro saruru to kod nyundo kendo chako yawa men kod kite makware. Ne pode onge wach ma masin. Ne en mar luongo ni saruru. Gi nyundo. Koro an okungo kunja saruru gi nyundo. Makunga kunyo kelweta. Mago kibarua ne ji. Koko bang'e. Kora yule pesa nama kina chakara gono kora chako kibarua mbe.
Tije kod tudruok gi oganda ne ochako miye thuolo mar telo ni mar jolwedo kod jopiny maka mathoth ma ok gin onagi ne nene kaka jal ma chunye ni kare e kendo ni thuolo mar konyogi. Oyudo ni atiyo kodgi maber ma gineno kare anyalo telonegi kamoro amane gikola kae kidi kano ma gichung' man kod bang'i. To ere kaka ne odonje siasa? Kaka nodonje politics nying ma Tinga nomeo Tinga dika Tinga beyo koro msimamo Maema nowinjo ng'ato ni Tinga karo msimamo Maema luka to koro mdadwa konyo sama ogolo sako mondo wakonya ko campaign joga me god bang'e dalungo jowa mano go karo dober kod piny ko winjore to jowa omiye ni mondo oti kode koro ako campaign na Maema kalo bang' Maema kosekalo to duluga CDF abedo umiya tenda chairman mar CDF atiye 5 years. Okoni bedo ne jakom mar CDF ne omiyo bedo kod tudruok e kendo gikone ne yudo thuolo mar bedo MCA Matimbwani. Tich manatiye e CDF no jopiny noneno koro ber koro ka dhi achung' gemiya kura matamre gi nono. Ere kaka ne tayo chenro mag campaign? Nawuotho mana ji kaka nabedo gi ji piny kawuoyo gi ji bedo gi piny gi wuoyo to ji noyie na ke gi Nyasaye notelo be kama mara kabino bi miya kura ni wadhi mine wuonda ni kadiri ne gemiya. Ing'ama nyong'iyo ka konyo mana Kidi otayo CDF koro dwa loso gi jopiny jopiny winjo wach gi bundiye ere kaka ka ne gajorie? An chieng' mana tiyo gi pesa chieng' nomination mar ODM ema tiyo gi 100 only to kana asedonjo gi ODM do koro nyamonge. In jatend oganda e piny mawendo ere kaka itiyo e jok mok jothuru? Challenge nitie jomoko ne timo na gimoro achiel kaka owinjore bede jatelo jomoko bende ne owinjore bede jatelo nikech kaluwore kaka in koro pogruok nitie joma dwaro ni ti jomoko ne ka gweng'u kunjiro tiye bende nitie mano. Mor bi nyalo kwane moko maber kata dongruoge mane timo minya wacho ni magi mano kapikelo kana donjo Timbwani ne pod timbo kaka nonge gima man barabara nonge gima ne light kapani jopiny nyalo nyisogi light man Timbwani mangima onge ng'ama osemedo kata line kata achiel kata taya achiel kama pok omedo an mana keto barabara ma Sel Beach momuomo nyaka Likoni mano an bedo ni ma kanyo go an masani koka plan manana go mane koro joge medo sani matin lakini natemo matek kuonde mane nitie pi mane pidonje kaka flat na china temo matek matimo chimbo draining ma pi odhi na nitie nyithi luo nyithi jomoko ma jobara mono wakawa mwaketo mosomo 5 years university motieko. Siasa chalo nade? Ochunga gwenya sana. Koro nyaka ibed ng'ama riek. Nyaka ibed ng'ama riek pod ochunga gwenya. Ok nyal ng'en to ere kama yamo delo. To wuok e municipal e kod rwako katiba kod tayo boma ne chalo nade? Chalo ko ng'en ni ji dhi e puodho chiemo ok nyal koso karo ka samo ng'ato chwo nyaka chiemo. Nikech kama ipure onge. Do you miss bedo jaod bura? Miss sana. Kila yuak saide nikech gik mane nitie mano nyalo pango na tem na wuok kapok na tem. Bang' thuolo mar igni 5 Tom Ogalo Luoch kata Tinga wiene ok owil kod kama ne oae ma en Kware. Koro tijni nokawe kata wakati mane an MCA ne atiyo tijni sama bende kana an MCA kuro abiro gari ka kidi me buru kama konyo gi pango online dadi mo ma kwa golo ne gi oko achulogi kado kiti adonjo ma tich manokawe. Famili mari kane winjo ni bedo ja od bura negi ka wach nade? Negi luongo ni Nyasaye mano wono machal nado piny moro nono nyathi odhi yudo telo piny moro nono giluongo pacho Nyasaye mano wono mar Nyasaye. Tije no ok oweyo kara notimo mano lakini pod ochako duogo mochako timo motimo sani ni emomiyo kana olwar to chako duogo me tijeno. To jok motiyo godo kawe nade? Anyalo puora to kare gito gin gimoro. Koro nochuno waluonge wabedo kode kamoro achiel mondo wakonyre kode. Emomiyo sani koro en kama entie. Ng'eni Kware na ena kaka biashara mamoko. Nyaka iket stock piny, iyud customer, kawo dhi godo, korka chuli. To bende en kod lek mar dok e telo. Pesa omiya ngima. Sama nyalo dok Timbwani. Kech pod gi ywak nyaka sani. Ywak gik ma timo ka.
Korka korgi to gin sawa, wadigo gin joma oherore gi joluo. To ngima osebedo kode nade bang'e? Nitie wakati mangi mana tek kidogo. Akina skulu nyithindo moko kende ariyo nyadundo mana kone nya. Yes. Nyo sa nya wuok siasa nyo siasa ka pesa mundo makoro kanya kaka onge. Mana dia. Nyoge mako bada. Nyoge mako bada nyoge mia one machine. Nyin nyoge na blade achiel. To gimoro ben kawo kope bero mia machine to gi wa. Nan gal fachiel to ngeti chumi ng'eyo gi janam. Yes. Tino kada nyogal fachiel na sane so an ko panan gi machine pa. Ne ng'ama tin ma pod menyo, tich mwatiyo ni en tich matek. But nyaki wuog oko. Kech kitiyo matek eka yudo yuto. Ochiwo tije ne joma tindo man kod riyo mag menyo. Mana achiel siling 12. Ayo nitiere size moro machielo, pero ni the other side nitie size machielo siling 30. Okay. But kitiyo ne ng'ato kaka wan to ondik watiyo ne. Koro an kaka ng'ama tiyo ne, an gi ng'at mwatiyo godo, ma ichulowa siling 4. To machielo cha ichulo siling 13. To bende joma mine chopo mar menyo ka. Tijni tich matek. Mondo yud ka joma mine time ok yot. Komondi ni nyaka ing'eyo ma iwuoyogo gi funde. Kech ng'ato ka ng'ato nigi pache. Wapenjo jok moyange mong'eyo kaka tijni chalo. Koro siling 4 ni emuchoko kasang pogo ng'otiyo ne. Paka dik no be jogo choko kasang tiyo. Koro gin ema koro ka gimanyo chiro. Kagiyudo chiro giuso. To in bende kwan ni donjo. Ito mari an mara ka kendo kasani. Mara na setieko mari ito mani mondo miya gimoro ndadhiyo. Koro modong to koro kako biro manyo chiro, kako biro yudo any expenses modong go te to ng'e kako biro timo. Chiro luya e yuto kendo yawuoyi maka miyowa picha gima gikale. Hapa kuna jembe na shepe kwa nguro, alafu na pesa kuishi. Hapa kuna mvua, majua, kila kitu, baridi, yani kila kitu hiyo. Na mambo mengi. Hawa ni mjua kutoka tambasa kutoka mawa mkono mpaka sahi, kutoka mawa suru mpaka sahi. Joma nyalo gombo tich aina ni. Nyaka gibed ma joma ong'wenyore. E alwora maka, jouso bende luorore kod chumbo. E kendo giusa mbokni gi lewni mamoko kaka jakede mag buru. Ahinya to kaka yor menyo. Mine yoro kata na kokoto cha. Kodoka. Mine mogolo. Mama nina na mchungaja. Mchungaja mama. Yes. Mama cha ema otuno leo ni makonyo go kiji. Ngeni en ng'at moro ma chunye ler, ng'at moro minyalo explain ne wachni to winjo ywakni. Erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kunthulni duto ne en Walter Nyambaga wuod Kowero. Thon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano kori budho godong war gi Joseph Pekale, kod mon maber. Riwruok ma joan jamni e kaunti ma Bay koro wacho ni gichungo wach magolo osuru ne piny owacho e kaunti no kaluwore gi dhier ma giwacho ni okwako chiro mag jamni 26 mantiere e kaunti ma giwacho ni chal mar giricho. Joand jamni go koni giseneno pek tiji kaluwore ni thoth chirni mag jamni ma giuse gin mana lope mag ji giwegi e kind midhiero mamoko. Hali abich miwa ler. Kane giloso chiro mar jamni ma Marame ka chud bura mandhewa, riwruok mar joand jamni e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak margi e midhiero mopogore ma giwacho ni gisebedo ka gineno e chirni mag jamni 26 ma gitiye kaluwore gi chal maricho mag chirni go ma giwacho ni mono gitayo tijegi kaka owinjore. Joand jamni go ka otelne kod jakom gi Omola Thiambo wacho ni thoth chirni mag jamni pok los kaka owinjore ka bende giywago onge mag chope moko kuom chirni ma gitiye ka giwacho ni gichungo wach mar golo osuru nyaka chieng' moro winj ywak margi. Okwachak wajuogi e Homa Bay County e Animal Rings nyaka los gik mane wadwaro. Gik mwadwaro go te ni offices ma relevant e Homa Bay County omiyo ng'ama penjo gima wadwaro. Odhi office mora mar Homa Bay kadong odhi yudo gik mwaseyuaknegi. Kawuono wan gigni madhi 13 wacho ni waloro juok
mondo sirkal owinjwa nikech ma to e dhok ma sirkal nyalo winjo. Johand jamni go wacho ni nitie chirni moko ma gitiye to chal mar richo kendo keto ngimagi andaki kane gichiwo ranyisi gi chiro mar jamni ma Nyangweso e kar chund bura mar Angwe ma giwacho ni nitie genga paya kendo keto ngimagi andaki. Wachakore gi maram kama koro wachung' mowuoye sani ni kidonje chiro ka en thidhna. Onge ka wadonjo ka to chuni ni nyaka irwa gambut ma kionge gambut tidolo long nyaka tiendi malo. Kidhi Nyangweso mwalo ka tibro yudo ka chiro ndie dho ndara ma koponi gari obayo to gari onego jochiro te. Kichak idhi Ndhiwa waonge gang'owa waonge gi chiro waloko mane puoth ng'ate i bungu e yo madhi kowuoda kocha. Jomo bedo kaka johand dhok gin gi lal ma pok odwaro nwang' kech maram ka kata chirni gi te sama tin apiko jadhiang' okwal. Apiko namba 1 nikech onge security onge chiro kochiel. Apiko ka akawa tiwuogo kamoro amora apiko nyalo luwo. Koro wan gi pek wadwaro ni chiro chiel. Negikoni gisechiwo notis mar ng'anyo margi e tesendo bila mantie chirni magitiye kendo gibidhi nyime gigolo osuru ne sirikand kaunti nyaka chieng' moro winj ywak margi. Wakwayo ni chakre kawuono kik wuor ofisas mau kama johand dhok nitie. The notice mar mgomo kopis osedhine sub county OCSS te mane Homa Bay. Chiri duto mwae onge seds, onge chope mabeyo, to kuondego be uso chiemo ji chamo. Koro ngima wa bende ni at risk. Omiyo wadagi ni kawuono nyaka county government mar Homa Bay many to johand dhok ma e chiri 26 gi. Kuonde ma giloke chalo nade. Chief officer mochung'ne pith mar jamni e sirikand kaunti ma Homa Bay Bernard Omwanda kata kamano ne okone johand jamni go eko wacho adieri ka ok nitie chirni mag jamni ma oseger kendo pod gidhi nyime kod gero mamoko. Wasebedo ka watiyo matek chakre 2022-2023 budget 2023-2024 financial year ne wachako gero chiro mar dhok Oyugis. Wachako bende Ndhewa ma chiro mar dhok Ndhewa ma bende pod dhi mbele. Oyugis to serumo rito mana ni mondo wadhi oyawe mondo chak tich. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kambi loso pio lemo mar Coca-Cola e chendo margi mar Funua Flavor pata mita. Yang jaloch margi ma yudo milion 1 ko Katito kaunti ma Kisumu morgi ilo ni mochibo ma Katito e kinde ma Coca-Cola chiwo michino na jaloch margi mar Rio Jacobo Cheng gi familia mare. Bang' jaloch mokwongo yande wuok e kaunti ma Baringo juma mokalo. Kete yore ohala kod uso alwora ma Nyanza Winnie Maina kod nyawadgi Amfa Pidi ne osingone kastembe magi ni piem makama en mar adiera kendo ganda winjore tem hapgi ka gilero ni piem makama dwarore mondo ng'ato nyiew soda Coca-Cola mar mililita 300 orangwi chupa maratong bang'e or kod moyudo kanya namba mar 4-1-1 mondo yud thuolo mabedo jaloch mag mich mopoto mopogore opogore. Jalendo mar Radio Ramogi Cameron Media Services mane makore kod Coca-Cola chenro Rafael Kasuku bende opako joheragi kama ne ojiwogi mondo migiyie chenrono. Anyalo jiwo jok ma oluor tugo ne en tugo madieri en adieri kabisa kendo gimed madho sot Coca-Cola brand go tegi tigo amedo jiwo gi mondo gitem gini en adieri. Anyiso umed tugo ne nikech kata jaduong' kane tugo no ka yie ni gini nyalo bedo adieri to sani kawuono yie ni dhi loko ngimawa. Wagone johera mag Coca-Cola erokamano nikech kawuono wayudo ka wan tie e gwenge mag Katito. Kawuono wagolo milion mar 2. Milion mokwongo ne wagolo wik mokadho e dala mar Marigat Baringo, milion mar 2 kawuono e dala mar Katito Kisumu. Koro be wang'iyo ni in kaka ine ot kanyo endo kimadho Coca-Cola ting'iyo kifuniko mar atong 300 ml. Kifuniko mar atong nitiere numbers moko kanyo endo or namba no e 40111 SMS ma ok chaji gimora mora e 40111 kise yudo SMS tibro yudo ni samoro iyudo bahati wan gi 50 MB wan gi 100 MB wan gi shilling 100 shilling 1000 1050 to gi shillings 100 mago daily winners kaito juma ka juma wan gi 1 million. Johero mag Royal Media Services wero nyiso ni gini en adier kiku kawo ni urito eka mondo timre. So keep participating. The timelines is 3 months. So we started in August. So it's August, September and October.
Kora mogi tok lipot mopogore gin kanye ohala kaachiel kod weche mag kok. Wadhi e yo kod duogo wantiere kod weche mag tuke. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Sayudo nyodo ni kelo nyako chia cholokore nyeje lunga ni sandi nango nyako chia mimi giere kendo jalo sipo ka chandi gi mon nyako chia utemo ka no Mondi yud skiza tune mar wendni di mana star 812 star 784 hash to ise mana yude. Ramogi TV ene od joweri duto te. Timbadhula ma Police FC notimorako kagi korene tugo ma Timbadhula gi Timbadhula ma Singida moke piny Tanzania. Police biro manyo loch margi mar ariyo tugego to koloyo tim mag Gade Coaches gonde 4-0. Jatugo Charles Ouma wacho ni gin gi geno ma biro tiyo makare kendo medo loch ewi mokwongo mane giyudo e seche ma kocha margi Ndai Garije Tien wacho ni en gi yie kuom jotuke ni gibiro medo rakore kendo duoko makare e piem go. na hali ya hewa itakuwa ni sio kama kule tulikuwa. Kwa hiyo kila kitu kimebadilika, lazima tutafute mbinu na njia gani ya kuweza kutuwezesha kupata alama 3. Duol mochune adhula e pacho KFKF piny owacho kaunti ma Machakos kaachiel kod jokanye kaunti no ochako chenro madiero kendo tego talanta Machakos. Duol no bago romo kendo chako campaign mabiro bero yuto hata kod yo mar weche mag adhula. Chenro makama monyalo jokudh firimbi kocha kod jokanye mamoko geto yango talanta e kor gwenge kochakore wards nyaka kidieny mar counties kaka yo mar chugo tim mabiro rakore lig ma pacho ka kendo chiwo thuolo ne jogo manigi were mar adhula dongore e gwenge mag Machakos. Romono ne oyango biro bago tuke mopogore county no kama oting'o Governors Cup biro tige yango jotugo kendo miyo gi thuolo mar yudo tiegruok. Today we have met from the grassroots level. We have met the captains, the team managers, the referees and the coaches and the entire federation of FKF because we work very closely with them. The essence of the whole meeting is a caucus meeting because we wanted to get the views of our stakeholders in the ground, what is happening, how they are getting the issues raised by our fans so that we raise our talent, our football to a higher level. Tumekuwa tukiongelelea vile tunaweza inua mpira. Vijana wapate talanta yao inuke kupitia coaching na pia tukue na coaches wenye wanaweza inua kiwango ya mpira Machakos. Tumezungumzia mambo mingi, tumekuwa na solutions mingi kwa vile tunaweza fanya na pia tumeongelelea mambo ya kuwa na timu ya Machakos.
Tielo mar adek mar ng'we kinda mar Chepsaita Cross Country oyawa yango dichieng' kawuono e pap ma Chepkelem, Tarbo, kaunti ma Uasin Gishu. Chenro ma kama oyawa yanga kod jachung' ne ng'wego Faruk Kibet ka oyango ni ikruok ne ng'wego mibiro bagi tarik 6 dwe mar 12 higani dhi nyime. Ng'wego geno ni biro ywayo jong'wech ma ok tin 10,000 kowuok e pinje ma ok tin ne 20 mabiro ringe kidienje 12. And if you continue in the same tempo, if you continue giving the support that is necessary, I think in 10 years, this event will be something else. We want a combination of education and running. We need people to train. The competition of this year is going to be tough race. And we believe that our athletes, young people, we want competition. This round time, we'll ask our old people like Kipkoech to stay away from the race so that we see these young people competing. Kwaro mogi mano mokele giko mami weche manyien mano ikori e chenro mar oimore magwa moyudo thuolo mar ikoni odiochieng' ma kawuono. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Phillips. Ubed gi otieno mokwe.